Miga mathieth kawuono chiera pisi motese ni tujulishane call center mabiro chiwo sir ne oganda jo Kenya mathoro yudre midhiero mar anjao kanyakla gi lwenje mag chwech. Yepo mar apis no tele gi director mar miga mathieth Dr. Patrick Amoth ma onyiso oganda ni kik bed malur golo ripode gi kaka yor duoko chien kwan malo mar lwenje mag chwech pacho kae. Medruok e kwan mar oganda mathoro yudo midhiero motenre kod anjao kaachiel gi lwenje mag chwech. Migawo mathieth kawuono chiera pisi makoro biro chiwo sir mowinjore ne oganda mathoro yudo midhiero go bang' apis no rem tiyo kuom thuolo malach. We should not be silent. The burden of sexual gender-based violence continues to increase. SGBV is a rampant issue in the country. We all know someone. It could be your brother, it could be your sister, it could even be your uncle or your auntie. It's a high time that we end SGBV in our communities. Tujulishane, don't stay quiet. Chenro makamano notelie gi director mar migawo mathieth Dr. Patrick Amoth ma olero ni nitiere dwaro mar konyo oganda makalo e midhiero no ma bang'e donje tiyo gi yedhe mamero ji kama moko bende chwe kawo ngimagi bang' kadho e midhiero go. The after effects of sexual gender-based violence, including mental health, drug substance abuse, and suicidal tendencies. Therefore, we need to be able to come together as one whole society, one community, to be able to tackle this burden. Let's be our brothers, sisters, keeper. Apis no maotisi ni tujulishane call center biro tiyo pile ka pile chakre saa 11 okinyi nyaka saa 2 otieno kaka yor neno ni giwinjo kendo kawo ripode duto ma igoyo motenre gi midhiero makamano. Tujulishe call center oting'o jolony moting'o lakteche, johocho, jochiw thieth kaachiel gi jolony e weche mag tudruok mabiro chiwo thuolo ne oganda kendo chiwo negi okinde mabiro chung' negi e yalo buchegi. So this therefore call center and the personnel who are going to be here is therefore to sensitize the population that there is help. And more so, we will really therefore also want to sensitize the population to take measures to prevent and to avoid not getting into circumstances where they can be vulnerable to violence. Okwo oganda mondo mi kik giling kinde magikadhe anjao kod lwenje mag chwech kendo giwa tole lai mar simu ma en 080 007 22 22.